kora mogiro kamana nyako kitira mogi TV ka une wang sae chenro maro imore wantiere kagi Liz Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa bange buch jopiny wabrogo mbaka gi Mheshimiwa Ruth Odinga man jaod bura ma Kisumu County mangima wabrogo kode mbaka ya paka mar siasa mosebedo katimore pacho kato gi yuaro mosenene ODM enonene nang'o mane mbaka mogo wabro dwero winjo pachi ari adek auchiel nono niswa ni dwaro nang'o to gi penjo midwani wapenj Ruth Odinga an kaka pile nyinga Trevor Ombija chandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ochap pesa magi weche manyien mawango. Masira juko gweng' makomeny mani nyakach bang' mach muoche ot moro kendo nego miyo mayangore ni nigi midekre mar ndulme. We are working together to make sure that all over the country the chiefs, the assistant chiefs and the national administration officers assist in ensuring that these children are taken to school. Jatend migao mar arita onyiso ruodhi ni otim mapedha mar neno ni jopuonjre ma jo grade mar 10 ok odong' pacho. Gini wasegole en wuo makibiro ni NDC to wanyoni to wadhi Dr. Buru wadhigo ike pod tin kok en sweet 17. Kweth mag jokanyo mag ODM owuok oko ka siro dwaro mar chiwo luor ne ogai margi Dr. Buru Oginga. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen ojiwo ruodhi kod jolupgi kaachiel gi jodong gweng' mondo konye neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar junior secondary odonje grade mar 10 kaka owinjore mondo chenro no ochop kare gi atamalo 100. Magi ne owacho kinde limbe mare e port ma Kisumu kuma Murkomen ne oyango ni kwan mar jopuonjre mosedonje grade mar 10 pacho kaendi hao mana atamalo 70. Gino momiyo koro ojiwo jotend loch gwenge mondo kaw okang' mar neno ni nyithindo duto mane otimo penj ok odong' oko e miechgi ma ok odonjo e grade mar 10. Bende ne ojiwo familia ma okoso omenda mar siro somb nyithindgi e grade mar 10 mondo many sir kowuok kuom aguch omenda mag piny owacho kaka NGCDF mondo konygi e tero nyithindo sikul. Our responsibility from an administration perspective is to support the Ministry of Education by ensuring that we reach out to all the children who are due to transit to grade 10 and yet they are still at home. Some of the reasons given include school fees and many other challenges, and there is and then some students may not have gotten placement in some of the schools. So we are working together with Ministry of Education. So far, the transition is 70%. We are actually approaching 70%. We are working together to make sure that all over the country, the chiefs, the assistant chiefs, and the national administration officers assist in ensuring that these children are taken to school. The chiefs and assistant chiefs also will guide those who do not have school fees to the necessary offices for purpose of to be attended to, especially by Constituent Development Fund. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM omedo golo duondgi ewi ywaruok masani neno e chama mar ODM ka gikoni gichung' kod ogai mar ODM en Dr. Buru Oginga. Jodolo korka korgi to jiwo Buru Oginga mondo bed kod twak kod familia mar Odinga ewi pogruok maneno ewi ODM. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ojende mag ODM bade ma Nairobi owuok motegno mar golo chung' margi mar siro ogai mar ODM Dr. Buru Oginga. Kendo siemo jok marem chiwo luor ne Oburu kaka jatend duond bura mar ODM. So gimwa wacho ni NDC magiluongo go those dissident elements akina Sifuna Giri, akina Babu, akina Amisi, akina Usoti Giri kagidwa kao party kuom under the leadership ma Daktari Oburu Oginga giluonga NDC no to gibo nyiso ani giluonga NDC kanga ni gin government jok margi wadwa nyiso jok maparo ni ginyalo golo wa e government de wabiro talietu to wabiro hinyore kodu to dhimuochnu yeye ajue sisi ndo tulimuingiza kwa hiyo ofisi. Mimi na Mheshimiwa Matachi tulivunja ofisi ya Babu na Mwamba, hivyo venye tulimuingiza ndo tutamtoa because pia ame abscond duty. Mageti mureka moko kuom MCS County ma Nairobi bende okone jok mopogore paro kod chung' mokaw kod kuku ten duond bura mar ODM mondo we kela chidh nade kendo gilure kod wach mong'ad kod kuku mar ODM. Jatendwa mar chama ma wan go sani en Daktari Oburu Odinga. Oburu Odinga en Odinga mana kaka Raila ne Odinga. Koro pogruok onge. Ka ng'ato nyalo wacho wach ma higni Oburu kod Raila
pogruok e kindgi en higa achiel. Mago jogo mbese. Kirango chike mag piny ka. Higa achiel ok kel pogruok maduong' e kind ji. Omiyo ng'at matemo wacho ni Oburu hike ng'eny ok nyal bedo party leader, to Raila hike ne ok ng'eny ne nyalo bedo party leader. To ne en ngoro moro ne nya kwero Raila ka Raila ngima. Koro sani Raila onge gi nwang'o teko ma gijire go sate gi anyo Oburu gi wuoyo kuom Oburu throughout. Dak ne ginyise ga Raila gigi ka Raila ngima. Wamiuru Oburu lwedo. Akwayo Wini manyaminwa manyathiwa mwaseluoro. Mabende na wacho an adwaro Wini no. Koma monya adwaro. Kibira kodwaro mbunge, tazi support 100%. Kodwaro kata kom mar vice president, azi support 100%. Kodwaro kata governor, azi support 100%. Any kind of leadership mobile dwaro, azi support except one leadership manyomi Oburu main babagi. Waseto moromo e wach mar election mabiro ka to joluo to itingo wa gisanduge kitero wadala. Tadwa nyiso joluo mantie Migori, joluo mantie Kisumu, joluo mantie Siaya wang ni onge wango tair kata chiel. Rawere mag ODM Kasipul e kaunti ma Homa Bay bende oseyo jogo maracho okang' mar ODM e tiyo kanyakla kod duond bura mar UDA motelo ne yiero ma 2027. Kendo gi youth te mawuok Homa Bay wasiro decision ni kendo wasapote fully mondo ODM obede mesa gi UDA. Miyo wayiere waduto te ni chakre juma manyien wabro chako gi Homa Bay County ka to wabo wuothe gwenge waduto te ma joma tindo nitiere, ma jo chama nitiere, to wabo penjo joma tindo ni ang'o mande gigo mondo mi otime sirkal mar broad based government. Koro iyudo kaka ODM dhiriwore gi UDA wadhi bedo ka wawacho a common language. Wang'eyo maber ni ka wasiro sirkal to eka wanyalo medo yudo olemo mabeyo. To e kaunti nogo ma Homa Bay, riwruok mar jodolo e bwo mambul margi mar Homa Bay County Interfaith Network okwayo familia mar Jaramogi mondo otheg pogruok ma dibed ni nitiere e anyuolano tok tho mar Raila Odinga. To waparo kaka joka Odinga osekedo ne Kenya nyaka ne chakre independent. To bang'e tho right Prime Minister Raila Amolo Odinga ok wane gik maber. Weche matimoregi nitie kaka chuno ni nyaka wawuo nikech ogandawa e bwo telo mar jaduong' manosenindo Raila ne wariwore. Ne wan oganda mane wacho achiel. Kata obedo ni wang'eyo ni demokrasia oyiene ji mondo ng'ato ka ng'ato golo pache, ta wakwayo ni yo migologo paro odogo tim ei chama. Ka jo chama nigi paro mopogore mabe wayiego, giwach wechego within chama mondo ka giwuok oko e wang' ji to mondo mi giwach wach achiel. To ong'eyo ni e Kenya ka ODM en chama maduong' malo chama te mane Kenya. To kendo ung'eyo maber ni yien manyago leme bagi kidi mondo lemo luar. To bende mawiny laro ka piye. Omiyo ODM ka ji manyo space. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Odong' mana weche mag siasa ni kuku maduong' mar UDA dhi romo chieng' wuok tich juma manyien mar puodho chenro mar chako twak e kindgi kod ODM mar loso riwruok mar siasa e yiero maduong' mar higa mar 2027. Jotelo mag UDA onyiso geno margi mar yudo loch maduong' e yiero mar tend piny mabiro bang' loso riwruok mar siasa kod ODM. Chris Owino leronwa wachni. Ikruok ne yiero maduong' mabiro osechako mako ng'wech bang' duond bura mar UDA lando ni kuku maduong' mar duond burano dhi romo juma manyien mar puodho chenro mar loso riwruok mar siasa kod duond bura mar ODM. Jakom UDA Cecil Mbarire oyango ni romo makamano ma idhi bag chieng' wuok tich juma manyien idhi chwe kom kod ogai margi William Ruto e kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi. The party will hold a special National Governing Council meeting on Monday, the 26th of January 2026 at 8 a.m. And the National Governing Council brings together all UDA elected leaders and nominated also who are elected specially. And this includes the governors, deputy governors, senators, members of the National Assembly, women representatives, representatives of the East Africa Legislative Assembly, and our members of the county assemblies. Romono idhi yuore kod jotelo duto mane oyier kod otiko mar UDA
kaka yo mar miyo gi thuolo mar chiwo pachgi e paro mar loso riwruok mar siasa e kind ODM kod UDA. Jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa onyiso geno mare ni riwruok mar ODM kod UDA dhi miyo jatend piny William Ruto loch e seche mag okinyi. Tend UDA bende ni kod geno ni weche 10 madito ma ODM kod UDA ne okete kokgi e winjruok mar higa mokalo ibiro keto e tim kapok yiero mabiro ochopo. The National Governing Council shall receive a scorecard on the progress of the implementation of the government manifesto, which is the plan, the bottom-up economic transformation agenda. Number 2, they will receive a report from the National Elections Board on the party grassroots elections. 3, they will ratify the National Executive Committee resolution mandating the party leader to commence structured negotiations with the ODM party ahead of the general elections. We look forward to working with ODM even into the next elections next year. Therefore, the engagements that we have with them and the negotiations we have mandated the President to engage them on go beyond the 10-point agenda into an arrangement on how we get into the 2027 elections, forming the government that I said we are very confident, since we have a clear vision, clear agenda on what we want to implement for the people of Kenya. That is why we are confident even as we come together to brief our members in the country on where we are in implementation of the agenda or of the plan. E chenro mamoko mag miyo UDA mbi maduong' e yiero mabiro, UDA dhi nuoyo yiero mag kor gwenge e counties 42 chakre wuok tich juma manyien. Party shall conduct repeat elections in select polling centers across the 42 counties on the 7th of March 2026 for phase 3 elections and on the 28th of March. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Masira no luare gweng' makomeny mani Wasare sub-county Manyakach, county ma Kisumu bang' miyo moro wang' ma otho e yot. Jalup ruoth ma luora no Dick Orongo olero ni Ramogi TV ni miyo no mosebedo gi midekre mar ndulme ne tedo e yode kanyo kinde ma masira no ne omuoch. Chich nitiere ni dibed ni ne midekre ne omuoch e seche mane otedo kende mana chal ka gima okelo masira ma okelo nyaka tho mare. Ringre miyo no wang' mok nyal yangi. Kwa kani do chiwo chik ne od thieth ma Kenyatta mondo chwal report manyiso chal mar obwongo mar Achich Kithuka Kimui Musimi. Kimui itudo gi nek mar apisa mar GSU mane ochiwo rita par jatend piny miluongo ni State House. Ma endi en achiel kuom buche mag nek madhi nyime e doho mopogore opogore pacho kae, kamano mar Ong'ondo Were bende winjore winji kiny e doho ma Kibera. Ifinya Kidi ochokonwa moko kuom buchego kod okenge magisechope. E doho ma Kibra Buore Nairobi, Achich Kithuka Musimi ma itudo gi nek mar apisa ma GSU mane chiwo rita e par jatend piny kata State House ochwal. Jang'ad bura Diana Kavetsa e kindego ochiwo chik ni Musimi ma jahigni 56 nyaka kuong timne nonro mar obwongo eka dhi nyime gi winjo burano. Nonro ma nyaka od thieth ma Kenyatta tim kuom thuolo mar jumbe 2 motelo ne winjo burano tarik 9 dwe mar 2 higani. Musimi pod ibiro med dinne e remand ma Nairobi area. Kopogore gi mano, bura mar nek mar manen jaod bura ma Kasipul Kabondo Ong'ondo Were idhi winj kiny e doho ma Kibra. Achije 5 ma itudo gi nek makamano pod odinne gi e remand ma Nairobi area. Achijego oting'o William Imoli Shigali kata Imo, Edwin Oduor Odhiambo mong'ere gi nying mar Machwani, Ebelo Chieng mong'ere gi nying mar Dev Kalo, Isaac Kuria Chege kata Kush kachiel kod Alan Omondi Ogola. Bura machielo en mano mar rawera kendo japuonj Albert Ojuang mitudo godo achije moko 6 modinne gi remand tok doho wito oko kwayo mar weyo gi Rambun. Achijego oting'o maneno CS Matesendo Obila ma Central Samson Talam, Obila James Mukwana, Peter Kimani, John Gige Gitau, Gina Buao kod Brian Mwaniki. Kaluwore gi ywak mar Samson Talam ni apisas mag duol marango tije obila IPOA notiyo gi laini mare mar simu e kwayo omenda mar chulo Rambun kuom familia mare kod osiepene.
Jang'ad bura Caroline Nyaguti ochiwo chik mayiene kawo laini manyien mar simu. Toko machielo, bura mar yalo nek mar nyathi manyinge Samantha Pendo mane onegi e kinde ng'anyo mag bang' yiero ma higa 2017 bende igeno ni biro chopo e doho chieng' wuok tich juma mabiro. Burano nyocha ochwal e doho ma Kisumu ka igole buore Nairobi. Bura machielo mar nek mar jotuo e ward mar osiptal ma Kenyatta, achich maduong' Kennedy Kalombotole yande oyangi ni ne ok ni thuolo makare mar chung' e bao ka iyalo buche. Mano bang' kane ripod nonro mar obwongo ne chiwo ler. Irito okang' machielo ma burano dhi kawo. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi yumoro machuok kudogi weche manyien mapod nitiere kata neno kusoro te maru ka oyimore ma Paul Okuto bar Karombe Secondary School wakwayo jo ODM mondo luong bura mondo gilos weche ka gibet piny. Okay? Treva winje yo makare kendo Ramogi TV nende yo manimba anyinga en Ato wuod Kodumba Kanyamnwa. Kamana ahinya an Councillor Francis Obwanda mar Game Ramola an Ramogi TV mos gi min oda Judith Obwanda kod baba na James Wayodi. Kamana ahinya Trevor Ramogi kelo no weche manyien yo makare. Ajiwo mana rowere mondo wati mana matek seche duto. Akwayo ne mama na Benta Otieno kod baba na Joshua Otieno Omolo chang mapiyo. Amoso family mar joka Thomas Olocho duto kod maka Omolo Harambe duto bende. Mr. Gor Alango kod jaoda Grace Boss Kawagondo Makadara Nairobi ka ndie. Okay. And Boss wuod Nyaseme. Kamana nya Boss. Treva winje yo makare kendo Ramogi TV nene yo manimba mano Ato wuod Kodumba mano na seneno. Yore dire yaneno machielo kendo ntiere ka ndie makamu. Wajen Treva Musna Dr. Buru Odinga party leader mane ng'ama wadhi negotiate godo gi UDA gi President William Ruto kendo ng'ama gore gi party leader mano rumo politically. Collins Obuon kata ker ma chokora wacho ni Trevor waneni chokora mangi mone ni Ramogi TV ka wan nyakach katito wan kaka chokora okwamor kaka jotend ODM timore gikuodo wiwa wan kaka joluo mondo gimosnwa mama na Roselina Obuon kani miguye ko bura to ODM wekuodo wiwa. Erokamano ahinya Collins Obuon. Hapa nitie machielo ka endi be Ramogi TV maboda sako maka bondo migosi gido no chuka Tevo imuri wa mor kodi kuom kelonwa mheshimiwa Ruth Odinga e twak mondo wayud kuku mar wach kaka party mar ODM debate warito twak ahinya. Wan pod wan mana jeshi la baba kone mheshimiwa ni wawito jeshi la baba e sekta mar boda ka endi Kabondo Homa Bay. Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Bas wadugo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic nena jua kali tu kaka kora timeni. Pok opogore keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Riwri kodwa e penj laktar chieng' tich ang'wen kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Bonke Arunga kowuoyo e wi tuo chogo mar nyithindo, juvenile arthritis. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo. Kik bai.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Kamano kuom keto Ramogi TV kaendi ni joot ariyo Rachel Kariuki kod Vincent Mondi manyoro jatend migawo mar Labour Alfred Mutua notudo kod chamo siling milion 18 mar tero jo Kenya e tije maoko, okwedo weche mitudogigo kendo wacho ni gin en miriambo mamieno kambi Rachel e yo marach. Okil mar Rachel Kariuki mane twak e kinde mar Rachel ne ochopo e log tich mar obila e kaunti ma Nairobi ka okoni onge kaka Vincent Mondi donjore wechego kaluwore ni onge kod lemo moro amora e kambi mar jaode. Bende Rachel oyango kokalo kuom okil mare ni kambi manomiye tich ne en zawadi to ne omiye mana siling milion 9, omenda manoduogo war wiye kendo manodong' godo ne onyiewo godo tiko 20. Owacho ni koro okete ni oting'o msalaba mar zawadi. Yesterday, the CES was the one who claimed that my client obtained money from the youth fund. But today, we have received another summons, which specifically said that there's a claimant. There's someone who's claiming that she's the one who received money from the party. We don't know how much it is. We're yet to go confirm from the police how much the money is. So the parties, I believe they're called Zawadi, who received 70 million from youth fund. We have 367 applicants who send their money to Zawadi, and they're the ones who are supposed to process their work visas to different countries, which they failed to do so. So my client is the one who's carrying the entire burden. My client received 9 million from Zawadi. She processed 20 tickets. Yesterday, the CS mentioned 2 people, the husband and the wife. But when it comes to business and whatever it takes to run the business, it's the wife who runs the business. The husband totally runs a different business. Moko kuom johala e chiro mayala e kar chung' od bura magem yuago rochruok mar arita kwe kod kuo ma ojimbore e chiro mayala, gino mosemiyo thothgi lal bang' wito mwandugi mag duka ma jonjore koro moko donjo kendo lalgo madhigo chuth. Johalago noseyo tend kaunti ma Siaya kuom rem mar chwalo taya kod chielo chirono, gino mosemiyo jonjore yot mar monjogi e mudho, tim mochunogi koro giloro ohala chon. To e wi mano ne gibuono mar rem chulo osuru ne tend kaunti no ponono ni gi rem mar keto taya e chiro no mapiyo kaka nyalore. Arita mar chiro marone osebedo marach, ok osebedo maber. Jokuoge kwalo wa nyanya ituomo, kabich ituomo, nyanya ijowo. Nitie nyako moro mwalo ka iluongo ni Mili. Osebed ki jo nyanje sanduge. To mane nduoko ng'ato chien kalure go chumi masani jo kama. Piny tek, to tek ne kila ng'ato kata no tekna. Rangaegi, gina thuru. Koni rangach, koni rangach. Koro jokuoegi, wuoka kamoro amora to gibiro gikwalo gigeji. Kata taya onge. Inyalo gombo mondo ibedi e chiro kata nyaka saa 2 nikech wan gi nyithindi university. To ginyiepo gotieno. Kaka wanyiepo, kaka wabed onge. Chiro kosechop nyaka mopimnwa taya gi jomo wuok e national government. Pok wayudo feedback sani en chiegni dweche 6. Koro ne wagomboga kendo wakwayo ni taya kiketonwa taya to ketnwa taya mabor cha. Haimas mondo miyo men chiro ni te nyaka alwora kucha. Mang'ama paro ni nyalo pondo kata kamoro to odhi luor nikech oneno ni inene. To bende sama koro osechiel chiro ni terodhegi osejowa. Tanyalo koro kawo jukumu mara mar ndiko askache moko kata 2 iye kae
an gadi ni ngima gidhi bedo masafe nikech ng'ama dwa donjo ok tiang' kal gi mabati kucha ka donjo e chiro ka. Gi kilo kinyi kata kawuono ma piny oruko kawuono ni njuk ma moro ojawo ka chiegni gunia achiel. Tikene weche mag tuke ni team Kenya jotugo mawakeini matugo tuke mag volleyball Malkia Strikers biro timo rako margi e piny mar Serbia kuom dwe achiel motelo ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi Kenya ka en dwe mar 8 gi 9 higa mwantiere ni. Kano wuoyo gi jofwambo e kinde mane giyudo sir mar siling milion 13 kowuok kuom riwruok matayo tuke mag Olympics, jalup jakom Paul Bitok nolero ni Kenya ok ma thuolo mar bago tuke mag pinje Afrika kaka osebedo ka liekore mbui. Sir mar omenda no ibiro tigo doko chakre sani nyaka dwe mar 7 e kinde ma Kenya geto ng'ado tiko mag tuke Olympics ma ibiro bagi e boma ma Los Angeles mane piny mar Amerika. Kenya nyaka sani omako thuolo mar 19 e chung' mar timbe pinje mangima kendo gibiro chuno gi mondo gi Germany points 50 eka giyud otiko mar Olympics. Gino momiyo riwruok mar tuke mag volleyball pacho ka ende timo manyalore mar bedo gi ikruok makare. So we want to concentrate with one, and that is the African Cup of Nations. For the clubs, even if you could adjust from now and April, our teams are preparing for the African Club Championship. And we hope to use these 4 teams to win the African title. So if we concentrate much on the zone level and the time is not there, we will mix everything. Baso di yuyo moro chuo duogo to donjo gi wendo modhial Mheshimiwa Ruth Odinga man jaod bura ma Kisumu County wadhi go mbaka e apaka mag siasa moseneno. Mano bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya mag buch jopiny mabiro sani. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover.
Riwri kodwa penj laktar chieng' tich ang'wen kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Bonke Arunga kowuoyo ewi tuo chogo mar nyithindo, juvenile arthritis. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo. Kik bai. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni ka ber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Gavana ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yuyuni mano chaya sane bad. Machieng moro yano wang masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Tich Abich ka Tich Abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga, kachi kora jao maliet.
kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nakoni ni wang' ni kawada kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kao wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Neneno ni kopo ni Kenyatta somo okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Duot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kata arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ramogi kama na nyako mkete Ramogi TV ka une wang sai chenro moro mar buch jopiny wan gi wendo amodhi almose donje studio ka endi Mheshimiwa Ruth Odinga man jaod bura ma Kisumu County magi mero kama na nyako mweseche Mheshimiwa. Era kamano. Yeni sani koro sichopo higni 32 nyaka ne Jaramogi Odinga wewa to en dweche adek nyaka ne Raila Amolo Odinga bende wewa. Udhi nade kaka familia wachaka ne kanyo kapok wachako weche mag siasa ngini samoro ji wigi wil ni un mana dhano udhi nade. Mokwongo adwoko erokamano ahinya. Adwa ni mondo amos jonena mag TV Ramogi kendo mondo agonegi mos ahinya kuom lalo moluor Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga kata ka wan bende walale to koro ng'e ni ne en ng'at jopiny kata wan ng'eny ne wasewene jopiny. Koro ang'e ni nitie jopiny mang'eny man gi kuyo e wach thogni. Omiyo kachakoga takwongo agonegi mos kuom lalo moher moluor mane ji ohero ahinya moluor Raila Amolo Odinga. Ka e mano kasemosogi to koro anyalo chako rawera. Ekwonga moso ji koro kachako loso. Kaka anyalo chako penjo penjano. Ing'e ni tho mar Jaramogi Odinga
unu tindo kuno neno wanto wanene. Nento mane hera mane jopinyo hero godo Jaramogi. To gi ndalo cha ne waneno kane en gima duong' ahinya. Jaramogi no her mane ndalo ka ting'eni ne onge mtokni mang'eny gi eki, ne onge simbe mane ji nyalo goyo, ne onge kata ndeke gi chopa matindo waneno gi. To dhano nochopo kar rombgi bondo kang'o mondo mondo ik Jaramogi. Ne waneno joma ne obiro gi Tuma, joma no atoro kana, joma no North Eastern, kata kaka ne gichopo nok wang'eyo. Mano nomiyo waneno hera mane mar Jaramogi, nwach maneno ni ne en godo. No wadoga neno kino e thog Raila. Kata sama lose kodini, dala pod pong'. Pod ji biro Nyaka kawuono. Be nung'e ni en gi hera ma jopiny nohere kamano? Koso un be nobuogo? Ok dawach nobuoga ahinya. Nwach hera mar Raila ineno kamoro amora midhiye. Kata sani wan be watemo, lakini ok dawach ni wachopi. Nwach Raila kata ka niwinjo ni ne biro kamoro, to piny te otuka tuka. Kata mana dayo mane oling koro ila gweng'. Kata mana ng'ama ne nikech kayo koro kech owe kayo, nwach odhi mana ranga Raila cha oromo. Omiyo Raila noher, to kata kamano i tho temana wanene nyaka sama lose kodini. Nyocha jomoko aneno ka wacho Al Jazeera ni hera mane gineno, pok ne gineno ka hera ma gineno ka ochiwne Raila Amolo Odinga. Niwach wuoth ma bire inyalo mapim maduong' gi kaka ne gineno ka mar pop. To sama lose kata kodini, kata mana sani dhano pod biro. Jomosechiko, nyaka jotelo madongo, nyaka president mochiko ni pod gidwa biro. Niwach kore ka sani nyo pod wan gi nyech pod ji ng'ado kek mar Yesu. To pod kore ka giwacho ni eka koro gitieko ni higa ni skul ochako, kore ka ji pod dwa biro. Ma higa ni te pod unyalo bedo gi welo? Ok birumo, niwach kata mar babane ma Jaramogi ema pok orumoga. Wan ga gi welo nyaka sani ma pod biro neno mana kama noyike Jaramogi. Koro mare ni kang'iriwo gi mar Jaramogi no, to kata gi mar Fidel be nitiere mana gi joge mabiro mondo ne. Koro miyo pod ok dhi rumo wuoth ma waneno no. To mar jakom ni opuonjo wang'o kaka familia king'iye matut? Anto tho mar jakom ni omiyo aneno ni bolruok ber. Kendo omiyo aneno ni mondo ng'ato dhano heri ok inyal chuno hera. Dhano heri niwach gima timonegi gi chuny mibedo godo. Gimoro nitie ma iwacho ni legitimacy. Legitimate nyaka ibed gi gimoro gi utuni, gi gimoro mamiyo dhako heri, dhano heri. Raila Odinga ne en ng'ama nigi time, ne en gi chuny. Koro man puonjo wan kane wane kata tiende, to wanyalo kawo for granted ni koro ne wane tie Raila, bine chamo. Aneno kopuonjo wani sani nyaka wabuogi mondo wabed ni wapende wa embrace piny, walos gi jopiny. Nwach nyo umo kama duong', kama nyo Raila Odinga umonwa, kata mana ne jo Kenya. To koro wan as a family nyo ne otiekowa, wan nyo ne obet en manyo en buombe manyo waimore. To waneno kaka wabet, kata idhi mana ka piny teko kucha kiduogo, en kata gimoro timne ne kata owach ni nosemaye kura kawuono, to in makoro kendo idhi iwa kire to en momaye cha, to in makoro dogo hoyi, ibeda beda gi chuny. In makoro onego ni hoye cha, in makoro kendo hoyi. Kidhi wacho ni jogo mbawa kendo, to en mokoni ni beda gi chuny. Mane ng'ama ni Raila en nokewoga shitem noketo chien to mar ji. Nwach naneno ka ji biro kata to wachone ni Raila an ng'eni an adwaro na ayud company, an badwa ni koro ilosna gi ng'at manoloye nogono mondo koro miye gimoro. Kino kipare to en to koro to winjo nade, en to dong' ok oonge gimoro. Omiyo ne en gi chuny. To puonjowa ni nyaka wabed gi chuny, nyaka wariwre, to nyaka waherre kata mana kaka Jok Odinga. Riwruok miwacho ni ma wach moro liekore ka ni sani Jok Odinga gi Jok Oginga yware wach ODM. Mokwongo gima buoga ni Jok Odinga gi to gin e mage, to Jok Oginga gi gin e mage. Niwach wan te wan nyithi Oginga. Ochakro buru, obed Raila, Dawado Ogola, Kinyi Wenwa, nyaka Ndadhiambo, nyaka Nyangi gi nyithindo mamoko.
baba wa niluongo n'Oginga mane wuod Odinga. Odinga no ne wuod Raila. Koro kata ka nitie nyathine moro man bende ochako ni Raila, Odinga mane Raila cha Raila cha bende wuod Odinga, to chako wuode kwargi, to kong'iso ni wuode no ok en wuod Oginga, wuode ne en wuod Oginga. Koro Raila en wuod Oginga, Oburu en wuod Oginga, an be anyar Oginga, to wan nyikwa Odinga. Koro ma bedo versus Odinga versus Oginga ni gin te en mane. Mano mokwongo ng'isi ni en gimoro ma ji create ni mondo okel rift moro ni wan jok Odinga versus jok Oginga. Wana ni kaka diher tiyo gi nying. An ochon kiranga this na primary nyaka nanga Ruth Oginga. Sani aduga loko mani Ruth Odinga ne fancy na. But ana Ruth Oginga Odinga. To kiwacho kamano nikech gima notimore Kibera. Oburu Oginga nokwongo dhi Kibera, kasto bang'e Winnie gi Junior obiro bang'e, to ne ok gin gi anko margi. Ne ok gin gi anko margi ma en Dr. Oburu. Mane momiyo ji wacho ni nitiere pogruok e familia ariyo, familia mar Oburu to gi familia mar Raila. Wan wawuok e familia man gi demokrasia, and ka Winnie be nowuok to anko ne be nowuok, tapani achiel mane wantieko. Pogruok nyalo mabedo mang'eny godwegi, but an gi mang'eyo ni wan kaka jok Odinga wan joma riwrega, to kendo pod wadhi bedo gi riwruok. To kane nyathiwa matin aluongo nyaka wuor be nowuok modhi to dhi oloso, ing'e ni en ng'ama tin bende, to bende odhi owacho kata mobedo gi joge. En nyathi ma bedroom ma Kibera minjono obo dongo e Kibera kanyo e tie babagi, to bende odhi oloso gi joge mong'eyo matin. Nyalo bedo ni owacho to moro be matin ogwenyore ne mar anko ne moro ni gimoro wuokie, maneno ka gima nyalo bedo ni noloso maginene. But nyathicha bende obiro mowacho pache. Ng'e ni wan kaka wan jok Odinga, kata mana nyathino ng'eny ne odongo e tie babane moburu. Niwach ng'e ni babane ne wuok e jela, donjo e jela, timang'o moburu ne en babane mong'eyo kaka babane mobe oserite, moka pando wuok godo ni en owuok ni en odwa gore gi anko ne kaka jomoko temo wacho cha. To an ang'eyo ni kata mana babane ka en mani koro pod onge nowacho no dhi bete, niwach pok wabedo gi saa nyaka nyo waiki kata mana jakom wadogo iko nyamera mo. To e diere no welo biro to ji ywagowa to ji ywagowa, wan pok waywak kaka joka Odinga, pok waywak kata kaka nyithi Mary. Wadwa ni mondo koro ka wabed gi time mabe ni wang'e ni en mano na ting'e ni nyathini be pod ywago wuongi ka, wan be waywak ka, to babagi bende piny oketo ni nyaka obo riw. Obende ning'e ni nobwoge tho wadgi cha ne litne, to be owuotho niwach nyaka oket party osemiyi telo, kosemiyi nokokwayo ji ema nomiye ni mondo odhi olos kar party kanyo. Koro be oreto lemon mondo one ni oloso ni, ting'e ni kata mana kamoro amora liel kosegabete to meri mang'eny ji bedo gi tungni wach mar ng'ama duong' kamano kotho. Kata mana e dalau ka nitiere ng'at maduong' motho tibo neno ka ywaruok bede kind nyithindo kiang'o. Koro nyo pod oloso magi, omiyo pok omiyowa time kaka nyithind jok Odinga gi Mary. Waduong' familia mane Oginga Jaramogi oweyo en familia maduong'. Koro nwageno ni obiro to wadhi bet, to kane nitie gwenyruok moko to wadhi loso kaka familia. Tang'eyo ni wadhi bedo dwol achiel niwach wan ga gi dwol achiel. Gima timore manyalo neno ka samoro wawuok waloso, jomoko ni uloso, wan wawuok kuom dala ma Jaramogi, to demokrasia noyienwa. Kata man minena kani, kata gi joma man godo e ot, ne wakabiro wacho ne Raila gimoro kwaneno ni gino en gima kata nyalo chwanye, takone adwa wacho ni gimoro takia ni ibo disagree, to dwoko ni I might disagree with you, but I will always protect your right to say what you want to say. To right ni mawache to wacha I might disagree. Koro nomiyo wa thuolo mondo wabed ga, to kata mano Oburu nyathiwano wan jo ratiro wate. Oburu ne jaratiro malich, jakombe ne nigi ratiro, kata mana an to emomiyo wacho ni gini ok en gima duong' kaka jomoko. Ting'e ni jomoko nitie ma kodonjo to koro dwa ikelowa mondo okel. Nitiere mana point ma bende Winnie ne dwa ni mondo okel, to be mondo bende owach kaka dwonde, kaka bende obedo ng'ama nyowuotho e bath babane, to neno ka gimoro maybe timore moko ne ka
kalong'o. To en gi right be ma nyathi kaka wacho mana ni mondo wachi ni mondo wuog ni kata ni nochwanyo wuon gi kata no oyanyo wuon gi. Mano to kata ka ok ber kata na kita piny. Niwach buru no te ne family figure wa. Ene baba wa. To sebedo nyaka nene makata Raila nong'e ni ene baba. Niwach kata Raila no en nyathi gi matin manodhiga mondo penje kapok otimo gimoro ko nyalo timo koko penjo buru. Kata manan, kata madwa chung', kata dwa timo ang'o nyaka dhi mondo penje. Makata nyathi matin no kanitie gimo ywak kata dwa bedo e party, to bodhi mondo to giloso godo to irango ne kata gimoro. Kata kodwa chung'. Wantimo kamane family. Ok wachung' ga ni wawuok ni kora sewuok gele kata ng'ano wuok gele waloso ga. Kora ng'e ni koduogo ni wadhi loso. Koduogo mano buru koduogo to udhi bedo piny kaka familia mondo ulos weche. Mondo kore kwa dhido time. Pok wabedo gi time. Daktari en matin osetere bura Mombasa kanye oseduogo kamae ji opong'o dala nyagem nyaka rit welo. Adhiambo bende nyaka gine liel bobiro manyamera moro cha. Koro as a family pok wabet kanyachiel. Ting'e ni mirima bende pod wan godo. Niwach thogni nok en tho mayot kata kuomwa ka jopiny ma pod ywak. Koro parie wan ei family. To rowere maparo ni od chama mar ODM chalo ka gima keto gi tenge. Ka gima ok usogi e chama. Mano be nitiere dieri kanyo ni ywak mar rowere nitiere makare ni nitie kaka owewa oko. Nikech sani wacho ni nitiere tim ariyo. Tim mar Sifuna, Babu Owino gi Winnie Gere. Kaso nitiere tim mar Oburu gi jomodong' mantiere chama sani. Mokwongo in go mane? An adhiambo kodiga. Ing'e ni Trevor nyaka ne kata jakombe tho. Asebedo very consistent. Niwach aparo na asebedo chamani. Ka ok ing'eyo to ane one of the founders mar chamani. An asebedo chama nachako gi NDP. Awacho ni ndalo mane ma Ford Kenya to ne pod atin ok ang'e ahinya. To nang'e mani baba wane mor nokelo multiparty. To bang' makoro iwuoke Ford Kenya mwadonje NDP. To nantie. Asebedo gino nyaka gi tinga nyaka wachopo kama chopeni. Omiyo an one of the founders makata ODM. Ang'eyo gima timore. Kata gima naseng'weyo. Mana kata kana wuok gi bodi. Majakom India. Daseneno. Koro gima dwanda wachni ni an kane dwarona. Niwach dwaro majakom kata kapod ne odhi India. Nowacho ni koduogo to nyalo luongo retreat. Odhi luongo retreat. Mane wadhi dhiye. Ok adwa ni mondo ji okaw situation ni. To ka luwo kata kuom party leader ma Daktari Oburu. Niwach ki tungni wa. Wach mar party kae. Nosebetie kata kapod ne wantiere. Kane pod honorable Raila Amolo Odinga mane party leader. To ne nwachen ga ywaro. ODM kae. Nitiere kimiluongo ni democracy gi freedom. Omiyo ywaruok gi ok gin gik manyien. Kik mondo ji okaw gi niwach koro sani social media odogi to ketogi ka gima ne chon nyonyo onge kata mana moko ka to ni bedo ga piny ma ji losi. Ka niwinjo ni leadership mar ODM owuok odhi Manzoni wawuok wadhi Great Rift ne ni wach ne wadhi loso gimonego wachi gimonego water ne jopiny tato wadhi waloso godo. An gadiera ni nyaka nyocha ne kata jatendwa dhiyo kaka party pok wadwa bet piny. To an kana wawacho mae dakoni ni an adwaro ni both jogi mondo bedi. Party ni nyaka bede gi joma tindo gi. Ma bende wacho mekgi niwach gine magin kisasa. Kata jakom nyocha nowacho ni yawa nyaka kata kwa dhi betie nyaka waluong Gen Z gi nyaka waluong youth. Niwach sani gine magibedo gi over 60% ma population ma wan go. Omiyo we must bring them on board. Although wan kata gi youth league marwa to nyaka wakaw oganda gi mondo kata ka face mineno ei ka gik matimore gi ineno youth neno ng'ama gi identify go ei gino. Mano to me is a passion. Niwach mano eka party ni dhi bedo gi continuity gi future. Koro miyo ana wacho ni mana mayot ni jogi duto ka ber sama pod wan gi mirima ne gineni onego wadwa romburu wate moloyo leadership kaka ne jakom timo gacha. Akia gima mi ji dwano ways mane party founder wa and leader watimo ni mondo wadwa romuru wayo out noch wane jotelo to wan monego bi direction ne joma
ni e ODM. Na sani ke dhi kama ma ji penjo to wadhi nade? Wadhi kanye? Ang'o matimore? Ang'o mawachore? To ng'eni wan party maduong' nyaka grassroots. Nyaka malo. Koro nyaka wariw wi jogi te. Mane dwacha. Nitiere paro moro ma ojende gi biro godo maber ni inichung' komane. Gidwaro ni mondo luong NDC mondo yier jotelo moko koso inichung' komane. An gima awacho, advice mara madachiw, chung' komane koda kamane ni division makoro kelore party kama ok adwar. Wach moni ng'ato ni koni, wachalo joma waywayo ma ji obiro lalo lemo. Ng'ato dwa lalo tielo dhigo, ng'ato dwa lalo bat dhigo, nyicha winjo ka jatelo moro wacho ni gini karach to mondo jomoko jaka ji dhi kode. Mano gima jomoko ma josikwa diher ni mondo party ni osambaratika. An to kane dwarona. Da wacho ni wakuong waket odwa mondo bed in order. Nyaka wadhi mwabed piny mwalosi niwach kata NDC miwacho no. An asebede party ka. Kano luonge NDC ne wan koda gi party leader wa. To kara jomoko noseundo kaka gidwa dhi gi lemo ni, gidwa kawo gini, gidwa pedo ginene. Ne wayware Kasarani. Ma jowuoyi manorwako gine marateng' ka in kama. Men in black. Ema nokonyo situation. Niwach party ne dhi. To koro sani masani pesa tinde ma pesa fuya ni. Sama jomoko go koko. Ni wadwaro NDC, wadwaro sani. Okadagi wach mamondo wawach ni wadhi NDC. NDC wanyalo dhi. To onge sama wach ni nyaka NDC bed kawuono. Kata kiny. Mana ni wach koro jakombo to 3 months ago. NDC nyalo bedo nyaka kata December. To ang'o ma warikni ne? Wakuong walosuru odwa mondo bed in good order. Makata kwa dhi NDC cha to wan gi chances mag yudo kombe kata mana mwadwaro go. Jomoko wacho ni gidwaro ni mondo ang' odhi bed party leader, sani wedwegi moro nitie ni kingpin, an pin nawe ni en mar juogi. To sani nochopo ni kingpin kan en bende en elective position, en bi yiere ng'ato. Ma jomoko wuok kode ka gima nakuran. Agombo ni mondo wakuong walos gini, mach kata NDC miwinjo no ok en automatic ni ng'ato paro ni dhi yude kamano. Wadhi kwa pogore. To ng'ama nyalo kata wuok e NDC kanyo ni jatelo nyalo bedo mana gwang' mowuok nwe party moro nono ema koro biro ni kendo odonjo. Koro kaka ng'utimu to gwang' osedonjo dala. Isiro telo mar Dr. Buru Oginga koso? Ana siro tendo Buru. Dr. Buru Oginga mokwongo tende no ok en manodwaro. Tende no nokete. To ka nokete Dr. Buru Oginga en mature enough ma en kama entieno en ma onyalo mako wiwa mondo oriwa. Nitiere role ma daktari play kanyo maduong' malich. Niwach ka onge ng'ama machua man gi that kind of sobriety to gini dhi sambaratika. Niwach ni wan jotelo monego bed ni siro daktari. Kamano ka yiego ni wan jomoluoro daktari, including myself, wan e leadership ni. Onego wabed joma mature enough mondo wa support ten daktari. Daktari sani ok ng'ama onyalo keto ni en motelo otelo nto wan waluwe. Wan mwakete mbele kar mondo wageng'e, wati tich monego wati. Wadhi wakwe piny, walos gimoro amora, waketo daktari gi koko. Wayware kendwa ka e tok daktari ka. Idwa ni daktari monang' yal ng'ane to yal ng'ane. Okete gi yalo to gi buche maginene. Daktari onego bed ni e wi telo kaka en to wan joma sire. To mana agidhowa. Onego wawuog oko mondo wa do our proper duty. Wok wan mature enough to be in those positions. To wa relinquish. Niwach kata sani daktari noseluongo mare mar buche mar central. Mama ne munyalo luongo. Bang' central nitie gimiluongo ni NEC. Mama no to chairperson ema luongo. Ma ane gombo na chairperson onego luong NEC. Mondo wabed kaka jotelo mag NEC. Mondo wawach gik mane giwacho central committee. Mondo wabed aware ni to ma en. Kara kama e kemno wuok godo. Koro wan bende wadwa wuotho kod gini kuom jopiny. Niwach gima timore sama lose kodini. Akia kuma jopiny nitiere e wachni. Jopiny ma en party ma for the people and of the people. Omiyo jopiny ema duong'
Party ni en party kende makata neno ka wuoda betimo grassroots gi ok chal kamarwa mawuok godo. Kaka wayiere polling stations wa ingene nyaka chairman ma polling station ong'e mane ane man chairman mar polling station tibuo koda ka to adwa dhi donje ward to adwa wuok e ward amiyo luor chairman mar ward bende miyo sub county bende ong'eyo ni wan gi national. This is the hierarchy of this party. Mano kende kata kiweyo mar jopincha mokwongo nyaka wabed able to loso nyaka gi jowa manie polling stations kore kwa chak wawuoth kendo oko mondo wamis ji ni mae wasum pach ji ok nwadhi somo ne ji wasumo pach ji e kwa duoge party. Emomiyo an afeel ni Daktari Oburu e party leader to kendo ene mwa support a party leader and we are not going to go. There's nobody talking about that. To rowere machal ni gi mutni ni gidwar ni mondo wene gi chama. Rowere ntiere iye kanyo maneno ni gine kaber to nego wene gi chama ni kuro gine. Ntie gimi wene ga ng'ato. Ki wene gi nadi. Ka gibe gi feel ni gidwaro chama to mana e chama ka gibe girodh ni arodha. Joradara do gibe gi tem mar gino mondo gine ka ginyalo yudo chama no. To kibiya ni koro ni gine sama pod eka ne wuon party tho pod daktari no boko wacho ni en machuno ni nyaka chieng to bende onyalo mna dhi to bende rowere go nyalo kata mana yudo ni ka gichung' kode ma gidhi to daktari ne majibo ni kata maybe ma ji dwaro. Omiyo kik ng'ato parapa ni mondo wene gi weni nadi telo be wene ga ng'ato gibende gibira to gibende giwacho maggi to gishow ni gin be ginyalo donje gino. Omiyo an awuon it is premature for me mondo awach ni ng'ane madwaro ng'ane wach pod adwa ni mondo walos chama ni nyaka rowere go be wasogie positions e chama ka mondo wabed bura achiel mondi mondo wawinj wach gi magi wacho no. Kanitie kata kama nyaka loke constitution mondo ketgi kanitie kata space manitiere manodong' gik mang'eny ma nyaka pod time party ka kata mana yiero wagi pok nwatieko nitiere kuond ma kan na wuok Kisumu wan pok watimo kata county chairmanship county nominations omiyo kata ka wadhi gik madhiege wakia ni wadhi nang'o niwach gigi pok otiek te party omiyo mago te gin gik ma nyaka lose niwe kapok wachopo kata ka NDC. Iparo ni ang'o makelo tulo e ODM ka en pok ariyo mar joma wacho 2 term gi 1 term koso ang'o makelo tulo e ODM sani? An wach 2 term gi 1 term ni tan pok awachega ni wachana wuon kata party leader no ko wacho na wach 2 term gi 1 term pok na winje kanowuok e dhoge mano to adiera ma nyaka wachi makata kane jopiny penje ga to go ne to 2 term gi 1 term no takia eno kono donjo wacho no wacho ni wadwa ni watieg party walos party wani wabed kode strong makwadhi kode negotiation table ka samo chopo sa 2027 kore kwadhi rango ni to wategno nang'o to parties mage be no wacho ni party mane achiel mane to kata kama mane nitie mane wacho ni party mane nie sirikal wadhi go to wadhi in a way makata kwa chopo to wanyalo bedo able to negotiate ni wan koro kaka ODM wan wategno wadhi election wachinge ni wan kairi wan tiere gi gimi luongo ni two tiers of government. Tie government maduong' ma national gi ma piny. Joma wacho kata 2 term ang'ono go gin giwacho ni nyaka wadhi adhiya sirikal ni wadhi adhiya sirikal ni mane ko baboido pa ni wadhi ariwa gi national wadhi ariwa gi president piyo but again kairi wan koda gi county governments mago bende another tier of sirikal mando be sirikal ma jopiny ong'eyo ma jopiny winjo ka warito wadhi kanyero to party ok waloso wan gi guarantee wadhi yudo kombe kata kaka nwachopo gi governors moromo gi koso ntiere kaka party moko biro donje kindwa ka tema koro kawo governorship to governor ing'e ni kok wayudo kata kaka party kaka wan to oonge gi control koro kati bed ni sechopo malo kucha din gi minister achiel moro to governorship to waonge godo ing'e ni wadong' ka wahang kabisa omiyo to mana mondo iyud kata governorship no pod gi kionge gi party motegno wadwa support kata e governor ni midwaro no to idhi do ko kata joma luongore ga ni jo independent ka biro donjo makawo governorship to sama independent okawo governorship is a very difficult situation you waneno kata miruka
nyaka bed ni at least party ma popular ma jopiny ohero cha mudonjo godo mubedo godo gavana ka kata in bende nigi kwe rito jopiny. Nitiere jomoko e chama kama wacho ni sa oromo mondo gichak goyo mbaka gi UDA gi chama mamoko e wach mar loso sirikal higa mar 2027. Sa oromo koso gimonda ahinya? Anta paro ni kipenja chunya to aneno ka en mondo. Wach mokwongo kata kaka wadwa dhi loso kod jogo ng'eny gi kata mana an mawacho ni ane one of the pillars joma nochako kata party ni. I have no idea mar gik midwa dhi wachi ma iwacho ni dhi wachi niwach gigi koko ineno musomo gi maber mubedo kod gi okil kama loka ka tiende giri gi ganene oluoch giri Anton giri to gi mang'eyo mang'eyo madongo mag party ka gang'o ma chambwa ga gigi muchambwa ni to gini mwadonje ni wanyalo donje ni wuok bende yotie to be kwa donjo chon ing'eni sami donjo gimoro chon cha to richo ng'eni ber no be unyalo wacho ni neno ber sami neno ber ni to mana joma no odonjo kae ma neno ber to ber bende samoro nyalo bedo ni richo cha be koro nyaka ikaw richo mar ng'ami dhi riwri gono bende nyaka koro timni nade nyaka iting' koro kaniseriwori ma kata richo go dei wuod wegi kaka koro iwuog onge niwach osedhi riwri to gino wacho ni in koro kinyal wuok to en to mare maloso cha to wacho ni en kok odwari to nyalo riwre gi chama moko to wuok koro miyo gigi te onego wabed kaka nobet mane neno mane watim gi Kibaki mane mar Kibaki mane Kofi Annan biecha machacha ne ji biro tete in fact ji te odak mana Nairobi ka joka wuok Serena to kose wach ni ma idwa notim to ji bedo piny ji dhi loso and everybody who was useful mane nigi talent mora mora to kata man chineno ma lawyers biro nyaka nyamin senator ngine governor sani ma ngane ne Oda Kilonzo iluongo ni Mtula ne ineno nyamin gi gidi ka jo mane wuok ji te wuok party obedi ngata ji ne loso kaka koro wadhi e court to wadhi timo ne gin joma wuok ni wach chuny sani kwadwa dhi kik wadhi gi ji abindu gini nyaka lose mokwongo kata ka wadhi time kata mana ni wacho ni wadwa dhi time kata mana weekend governors nyaka bedi awinjo ni governors wacho ni akia kata giseromo gi party leader nyaka girom gi party leader ji mondo winjre MPs bende wadhi adhia mondo ji winjre to jomiluongo bende nyaka miji chance to kama bede ni kan ji wadhi meeting ni koro ji dhi nocha winjo ni onego bed ni meeting moro weekend to ji odhi adhia ni ji dhi winjo to kini mano party ni koro losre ni wach kata jonek pok olose gin ji te nyaka winjre kaka party meeting ma weekend ni udhi dhi mane mi wacho ni nitiere meeting moro weekend meeting ne nitiere moluong weekend gir party to koluong to wadhi adhia to en mar party moyaw ni en open ne stakeholders te koro kapani en mar party as such en mar stakeholders mondo dhi discuss to ka gise discuss koro ka ji ochako bede kaka party no chanta feel ni neko nego rom ai to kata kaber to governing council bende rom mondo koro po wuothi e achiel gi gima wachogi eka wanyalo bedo gi achiel madhi ne jopiny to jopiny be nyaka wadhi e tawno nyaka rom gi jopiny ma miluongo japiny sani loso e news e kanye kiromo kodgi gikia gima timore we must inform this is a party mano chaki ideology kata mar KPU to kirango thread makaka gi osedhi te nyaka Ford Kenya na Kenya en ni party nitiere to kisomo kata gima Raila Amolo Odinga ne wacho owacho very clearly ni onge rachne ni jowa nitiere mantiere e sirikal kata kidhi neno kata mana Trump nitiere gi jo Democrats e sirikande mano kongisi jo Democrats pod ok gin jo Democrats to Republicans gin jo Republicans kata dhi mana England Labour nitiere baba to kata mana jo gine conservative bende nitiere ministers moko magin kon to kokiso ni koro party ni Democrats no lokre mariwre mabed achiel party nyaka beda gi distinct features no kila party nigi ideology mare gigine mar ODM
and very clear. This for the people. And also gi jopiny and for jopiny. To chakre gi jopiny. Wache momiyo chakre gi grassroots. Onge election minyalo timo ka. Kokichako gi jopiny. Mar party. To ai to biro nyaka malo. To joge mineno ka chairman ikelo. Wadhi go gine meeting kata NDC. Ma jogo wacho no. To NEC bende nitie representative. Manitiere te NEC. NEC ng'ut party to en wi party. Wache en mo riembo party. Magi mara moro konego timre. Ni neno ka jouda nyoromo. Jouda kanoromo nyo gin NEC to gi president margi. Ma en party leader. To gigolo statement magi wacho ni wan wadwa ni waloso odwa mobedi in order. Ka odwa ni osebedo in order. Kore ka wanyalo wuok. Mondo koro awach ni wadhi riwe gi party moko. Be ok ne giluongo ni gi ODM kende gi party moko. To wadwa ni watim primaries magwa kaeto kwasewinjore te wadhi bede gino. Onge rashne to kida doka somo gazeti moro ka ni kendo gin governing council meeting gi president gi status on Monday. Makata kawuono bende giwuogi wacho ni gin giikore mar bedo piny gi jo ODM. Lakini giwacho ni gin kaka to giloso kaka NEC. Kosa giloso kaka to giloso kaka governing council eka dhi romo. Onge rachne ni giwacho kamano but nyocha mane giwacho earlier mane giwacho ni pod gidwa timo primaries magi magitiekre magilos odgi in order. Wan ni walose jatendwa maduong'. Ok en gima yot because vision ma jakom gimora mora onge ng'ato kuma kama diwuonde ni nitie jatelo mane nie bath jakom ma bende ne gini ne en gir Raila Amolo Odinga. To wan wate kata kinyalo jiloso wan waluwo wach gi Raila Amolo Odinga ka koro to twadong' orphans adier to ka wadwa bedo kamano wadhi wabedo piny wayuak to koni osemiwa daktari bende koro hoyowa kaka ginene to wawango to koro wachomo uru direction mane but ok obed gimoro ma jomoko bindu mata wacha to dwani mondo gin magiloso gi daktari no to daktari be giketo lwenje moko ne mag daktari. Awacho ni party leader obiro oyudo ka wan anani NEC ane leadership ma party ne wasechako ga gwindore kosin pok ni winjo ga ni kane wacho chon nyisa ka ni Sifuna nyaka mabende moko nokete mana ni nyaka dhi madak kome mochungo loso ni kuma Sifuna dhi onge ene ma duond party magima Sifuna wacho mane gima wach ma party kosok ni winjo gino to machacha dongene pod jakom kata ne nitie ma en mano wacho ni koro kotieko to udhi luongo koduogo ka loka thieth to udhi luongo mondo adhi e retreat mondo ji otimne nade jowuothe ang'ono ni wacho dwa notieg party. Omiyo gik mineno matimore gi ne gin ga tie to daktari temo mberne mondo bende otim nade oket mondo gik obed gi kwe mondo wadonjie gimoro but ananeno ni riembo gari mondo wadhi piyo it's not going to augur well with the common wananchi manie ODM. Wabeda beda piny to wabedo jadiera to wamiyo jowagi direction to wadhi achiel e party kae. Nitiere joma neno ni tungni mar party ni ng'enyne wuok e familia maru ma be nitiere jodong joko wak gi jodolo moko mano wacho ni gibiro bedo kodu piny mondo go mbaka nitie tiende koso ma to dhi mana loso mano onge tiende ni wach gini ok aneno tungni ka nyaka wuoro wuok wacho pache moro to daktari bende nodhi gi wach party cha macha nyaka wuoro en tungni mane mane kama udogo buoga go ni kata kana nyaka joma tindo go ok nyal loso ok be no loso to kapo no wacho kamoro no uneno no oginene wabo loso ka family tano kaneno gi mane nyaka wuoro wacho kacha ma to wach ni tungni wawe mondo joma oko geko wacho gik moko wach kanitie tungni e party kae an poka winjo ni wan joko diga mokelo tungni wang'e kuma wuokie pesa mang'eny michiwo tiwuotho go up and down to gi rikni ni mondo atim gik moko gi e tungni wawe kelo ni wach wan kata kawuone kadonje ne ginene mabe jo piny mang'eny kamina nan driver bende an gi jama represent mane wacho to wan to nyaka wuor mane waoro nyaka maloni dako winje duonde be mo mineno ka wuoka biro koking'ega an ja siasa bang' kan nasebedo Nyar Odinga naduoga bedo ja siasa koro miyo kagolo ni kata opinion nagi ok apar nagolo ni gin machan Nyar Odinga ni koro nacha onge wiya moro matin an gi wiya tan ga gi pacha to pacha no ema wacho nini wini ni gi wiya ni gi pache ok ni Joko Odinga ni ema kelo tungni mano would be wrong onge kama wasedonje waonge kata mana gik mang'eny miwacho decisions miloso malo kage
waonge koro wanta wakelo tungni nade. Waonge. Meetings mitimo kata manyo time central committee go wana waonge to daktari to party leader ma en natural ni nyako bedie. Koro kuwacho ni nitie tung chalo kagima koro koso daktari ema kelo tungni to okel. Koro ana feel ni wawe side shows mondo wawach ni ang'o makelo tungni. Tungni nyalo bedo ni wuok internally e kindwa kaka leadership koso tungni nitie ng'ama bende konyo joma konyo mondo okel tungni no. Ng'agiri makonyo medo tungni. Ana apenji. Makelo pesa. Okin ba apenji ni. Adwa penjo pesa to kaneno ka ng'eny takeno wuok treasury akeno wuok kanye. Ene budget wa pesa mar party to pok omiwa malong'o. Ana bete budget committee ma Kenya. Pesa mar party pok aneno malong'o matonga wacho ni ng'eny to pesa to ng'eny. Pesa to ng'eny. To mano ken tija mondo ang'e ni ng'ano makele. Awacho ni ntiere kaka nitie joma feel ni gin kode gikwaye to gimiye ji. To mano pod kela mana gimiluongo ni 10-point agenda. Ni wach kata mawariki ni kwadwa dhieni. Wan kanye wach 10-point agenda. 10-point agenda pok wawacho kata wachne. To machume ni chuny ka jakom. Ni wach 10-point agenda ni kinene. Eno chal gi ethos gi gine mag party wane. Gik ma party wani ochung' for. Gik mane jakom gira pano kete 10-point agenda cha. Obed corruption, obed human rights, obed gimara mara nyaka opulence, nge opulence. Opulence mane jinsi wagoka. Ni ena chopa mang'eny 10 pesni mang'eny 10 rwakruok malich to en ng'wech maglich to japiny midhineno cha to kech kae makata kako timre ndara onge. Mago te ne nitiere 10-point agenda. Wan kanye gi that 10-point agenda. Kapok wawuok sani mondo wachak wacho ni wan wadhi riwore e sirikal mapo emane wamiyo tas ni to wadwa ng'e 10-point agenda dhi nade. Aneno ni kwarikni ahinya to wadhi koso laini. Dwa kawo time wakudore wabedo kendwa kaka jo party. Wawinjore kendo wawere party duong' maloyo dwachwa. An abuoga kaneno ka ng'ato nie party to koni rutho kodwara. An ok adwari nang'o. An gi joga gi jooda gi joga monego bed ni adwaro. Ok en about hera. Kata ok adwari to nyaka ti kodi. For the sake of the person manoketo wakanyo. Mwananchi. Wawe selfish needs wawe hera mar ng'ane ohero ng'ane ok dwar ng'ane. Jomoko ni wuotho kanyachiel ni gin giluwo ng'ane. Jomoko luwo iluwo mana japiny manokeli. An ng'ama hero na luwo en ng'ama nyomiya kura. Momiya chopo kama ntieni. Manyo yiera party. Momiya chopo ka. An driver. I work from grassroots. Tasebedo kae kata kaka founder. Taneno ka joma nyodonjo nyoro dhi nyaka central committee to niwach ne wan kata gi jakom. Ok anyal laro bedo ni githuon e central committee. Debe ni ber to wane jomo nego bini wantie kata central committee. Kanyo ka wadwa ma oburu ok ibi winjo na laro. Anyalo mana kone ni koopta mondo bi kanyo no chasebedo e system ni mondo bende akonyie gi advice achiel kata ariyo. To kanyal koni an kora be nyaka keta ne arom. To wan gi jomoko manyodonjo e party ni nyoro. Ochikore ni to en kore en kucha. Iparo ni ng'ani. Samoro be en gi chuny mar rito party ni. Ni wach ng'e ni party dwaro chuny. Andalo moko na chung e party ka. Iti mayani. Ma chopo ma dhi ma governorship. Be one of the women manokwongo chung. Kano chopo kamano olanda nyaka gi jo nation. Mo wacho ni Ruth moloyo Kisumu fair and square. Kana chopo ka nokona ni mona step down governor Raguma. To miya deputy. Na yuak mbele kamera kidhi rango kae ibone jo TV sama na step down kana yuak. To noka wuok e party. Na dong e party ka. Adoga bedo kanyo. Madoga I serve as deputy governor. Madoga wuok kendo governor. Madoga bedo director. Poda beda party ka. Aneno kaka ichiwo. Party chiwo ne tickets. Santo abet mana kanyo. Kata manya chung. Anya kone an kikumia direct ticket. Nwes nange direct ticket ne dhi nega. Koro na wacho ana dhi chung. Ili wacho no migo nikech nyamen Raila. Na men Raila. Na dhi machung. Mayombo. Macho mar party mar IBC no. Koro miyo
Trevor, party dwaro chung. To party dwaro loyalty. To party dwaro jomong'eyo ni they put the party first before their own things. Kok en mano, to wadhi gore ji gore kano ji laro nga koni sani self interest duonge igini maloyo dwach party. Nitiere gima nyocha Raila ogone sei mogik ma ink pod apani pod ok otwo malong'o ne moyu. Tang'o mi jogi dwa ignore kata mana Raila e thone ka e wache moyu. An mane gima dawachni ni waketuru party moko gino lit na Trevor. Be momineno kana wuok. Mondo awach pacha to mondo awach ne jo wanyaka duto e ODM. Araka mane wabeduru piny walos odwani. No, to wadhi kucha kwa sambaratika, wadhi kucha ka jomoko chunygi lit, jomoko ywak, jomoko ginene to japiny ni. To be mwadhi kwa kia kata chunye. Wakien japiny to koro dwarang'o. Owuothuru nyaka Mandera, kamara ODM ni to the whole country. ODM pok en gir Nyanza, matong' wadole mana ni gimara mora bura mara wasedhi Nyanza to wacho ni koro Nyanza kanyo waseyiere koro wan wadhi uru mbele. ODM en mar Kenya mzima. Idhi chung' gavana ma Kisumu. An. Daher mondo iwachi kaka dhi chung' to bende chung' ok dhi tama, but bende an man qualified e chung' Kisumu. Kano selure nasebedo deputy governor, an nasechung' governor mabedi nayudo. Onge gima nyalo tama. But idwa na dhi chung' gi party mane. Okikuong kata joma wacho ni gichung', into koso gin gi party gi moko matindo tindo ma ging'eyo. Magi dhigo. Nwach ka en ODM. Wakuongo lose uru ODM. Mondo wayware e ODM. An pod lit na kaneno ka sama pod wayware kata jomoko to pod gin gipong' gitimo campaign gi party. To party to ringo dhi. Party ok dhi yombo waka. Party dhi kanyo. Anakia. Ka warikni. Ka warikni mwadonje gini. Wadhi sambaratika. Koro anadwa ni wa consolidate. Mondo paro bede achiel. Eka wadhi bedo dhano. To bende Trevor be adwa miyi nyiero na bende gik ma kod iketa go motegno. Adwa ni mondo miyi nyiero achiel kata ariyo. Party ma ji ok gore. Kata in iwuon wuon iwuok e aya. Siasa kuni party ber ma ji ware kaka. En about interest bende to en about giden. Koro ywaruok ni mar ODM ni samoro kena kanyisha na wan Mombasa tangiso jomoko. Nikiwacho ni siasa gi jomoko donjo kae. Makoro buru to kito jogi jin. Tako ng'eni mane mit bede party. Ndiege no en bodo mna chung. Oseko ni an chung gi chama mar ODM. Osebiro gi joge makoro rakore ma odwa nene no bo chop. Mano bende mit party samoro. Party moling. Majiogo e sude to lingo bet ni bende mit ne onge. Koro miyo samoro bende tungnigo. Koken maketho party. To gibeyo gabe anwach opinion moyiende jino bedo ni demokrasia man god ni means ni at a certain point nyaka yiene ji mondo wach pachgi kaka Raila Amolo Odinga no wacho. I might not agree with your thoughts or what you have to say, but I will swear to always stand by and allow you to say what you have to say. Ngeni teka ni mondo yiene ngato loso. And I don't have to agree with it. Tibendi ngeno kanchono na agree go. We can agree to disagree. Okay. But mano kongiso ni okwane chama chiel. Okay. Nika Adhiambo wacho to koro kinyo ni Adhiambo koro kodwar party. Adhiambo koro ginene ni Adhiambo koro wuoge party. Ngane ni kata mana freedom of association. Koka ng'eyo pach ng'ato. Koka wuok adhi aloso gi group cha. Mokwongo kata wanja komne oroga jasigu cha midhi bete diere. Koro yangu nini Raila Amolo Odinga ni ngama racho ko tugende nani na we party. Awe party no chung to mbaya. Imi iti maimi anyo we party ni. Koro bedo gi dugo chen chako mingene ngacha to ka ber. No sie mondo oyud ne kata mna chairman board moro. Bacho ng'ato to kodwa no timango. Waringi. Ane chande be warangie. Nwacho ng'amo tegno ka ng'odhi to dhi gi jowa moko
Kigo koko ni onge kande kata Sifuna no kowuok to wuok gi jomoko bende koro ka mondo wadogo build man to bende okay about ni ji mondo wuogi. You are looking for numbers in a party. You are not looking for division. An ji wacho na dhiembo chunya to kler ga sate samoro bende achwanya maber lakini kata ka sechwanya ka doga ni aisuru. And about me, concerned about a bigger picture. Mane gima duong ko rango moloyo. E loch mora mora. Nyaki bed ngama bende willing to concede samoro. E kiwende jomoko bende nyalo wacho. Ok inyal bedo ni ni tiek sate. To in minge sate. To in miber sate. To gimora mora en about in. Mano iketho chama. Bende jikoro rangi. Mana gima in jasikgi. Niwach ok ine kimiyo gi time bende mondo gibe gidonj kata ka koro watieko wach miwego do jopiny nang'o ma pod nigi tungni more pachgi ni to gini dhi bedo nang'o to mogik bende ODM nyalo chungo president kine higa mar 2020 ng'eni chungo president ok en gimoro ma duong' ma ni emonego ji wach ng'eni mabedo kata mana gi coalitions an ng'eni gima awacho ni coalition kama ing'eni in gi jogi motegno ming'eni udhi donje kata kana wawachi ni kata mano timre 27 ma wadonje sirikand cha ing'eni ne wang'eny gi MPs maloyo telo mane beti. And what happened, Trevor? Ni decisions mang'eny man gik mano adwaro ne dhi through. Ai to wan kata gine ne gi chairman mang'eny mag committees. So in fact although kata jakom do ket kan ne obedo nyaka prime minister but running the country ne gine wach ko ne ji check and balances wach kata opposition ne ngi kombe moko to kwa chopo kama wadwa wacho ni wan koro kik wadhi kaka wategno as a party gini whatever coalition you want to enter into then you what are you going to kata mana ye kasha uonge gi chairman mag committees uonge gi governors malongo uonge gi eni koro una jomoko mani wan gi mawalaro sani kaka neneni jilaro ni koro kang wasi wadonjo kanyo to wabede gi minister boro kibedo gi minister saboro to piny kae tuonge kata gi governor idhi implement gigo nade idhi in kata kaka minister in gi dwal ginene nyaki bede kuonde mabu wuoki to mondo miu kata mana mondo udhi wach ni udwaro gi kaboro ka kin gi MP ariyo ni ma ODM odongo ni wach ni use weekend yourselves ngato duogo dhi e party moro kaka party kora neno ka wuok mathindo mang'eny gi mabenda kende gin giwuok kuone koro unu kaka ODM modhi dong kang omiyo aneno ni presidency as itself Raila Odinga pok nochoyudo any presidency but because of tiyo ne jopiny and no loyo ga kata obedo ga to ni jopiny ne yiere gacha ne ngi what you call legitimacy ing'eni legitimacy kisebedo godo legitimacy wacho nango gi dholu en kaka bidhruok kata ratiro ne gi ratiro bidhruok ma jopiny ne orwake kendo nong'e ni owacho duond japiny gima important ni are you talking gi japiny ni you understand Raila Odinga ne chane emochungo gik moko ni Gen Z te mane obedo be momiyo no nyalo donjo kata mana e coalitions mano donjego mondo okony mondo kik joge bende dong oko omiyo an okan adverse to saying we would have talks with any parties or whatever kwa chopo 2027 mano be okegi mano wacho wach mani wakwongo bed motegno makata kwa dhi loso to lose dwala achiel erokamano mano wach mogimiwe godo japiny awacho ni jopiny ni wan to wan billing mondo watinu kendo wadwa make sure ni waloso wach party ni and adwa na wachnu ni an jatiju kaka an Ruth Odinga to lob Raila Amolo Odinga wadwa to gi oburu ma nyathi ma bedo chung gi joko Odinga te to gi jo party machano first and foremost aja party daher wachnu ni wabotemo berwa mondo wane ni party ni wadwoke laini wakete maler waloso kode gimoro makata kodhi mbele to odhi mbele ka wan e achiel gi ji te and party is important and party or matter and ODM and ODM slogan en tuko
tayari. Erokamano nyamano jaod bura ma Kisumu County meone Ruth Odinga. Erokamano nyako kodwa mbaka kawuono. Pod watimo medo timo mos kuom lalo jakom. Ni familia pod nigi lit chungi. Pod lemo pile kendo pod bro chung. Erokamano. Mane kama we chenro mar buch jopiny. Erokamano nyanji kwara mum kum kete kae ndi an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo mabere. Erokamano abe nyinga Nyakamano. Nyakamano. Erokamano Nyakamano. Erokamano. Nani, Januari ndio hiyo imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense.